Gachagua nosingo nodhi yango duond buche e chak dwe mar abich ma higani. Katika mano, Gachagua kod jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka kaachiel gi mano mar DPK Eugene Wamalwa osebedo ka chiwo ranyisi ni gidhi tiyo kanyakla e yiero mabiro. Bende riwruok mar Gachagua, Kalonzo kod Wamalwa nigi mbii mar loko kudho mar yamb siasa pacho kae. Jafwambo marwa mar siasa Chris Owino menyono wachni. Dwe achiel mokalo osemiyo oganda jo Kenya ler matin ewi kaka paw siasa nyalo bedo e yiero matend piny mar 2027. Jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua, ogai mar Wiper Kalonzo Musyoka kod Eugene Wamalwa osebedo ka miyo jopiny ranyisi mar kit riwruok mar siasa magichano loso. E kor jumani, Gachagua, Kalonzo kod Eugene Wamalwa ne oromo mar kuodho wach ewi okenge mar loso riwruok mar siasa madhi rakore kod jatend piny William Ruto e debe. Bende riwruok mar Gachagua, Kalonzo kod Wamalwa nigi oteku mar mono Ruto nindo kose. Ruto jopiny osetiekre. Ruto en ng'ama osewuok. En ng'ama osegadi. En jopiny nosewere kode tarik 25 dwe mar 6 higa mokadho. Koro gima timore en ni rango ni sama ji osewere gi Ruto ni to ji dhi kanye. Koro Kalonzo gini temo ketore ni gine kuma ji onego bed ni dhiye. To gima an gi pacha kaka nene, pok aneno kata ni riwruok mar gini giriwre wach mane. To en wach mane manomiyo jopiny owe Ruto. Nikech kara riwruok mar gino ok en gima chiwo duoko gimomiyo ji nowe Ruto. Kara mar gino kuma dhiye onge. Sirikal mabiro e seche ma wantie ni ng'ato ang'ata nyalo lose. Kapod ji ywak ni weche mag housing levy nok bernegi. Kapod ji ywak ni piny pod tek kendo ng'iewo gik moko beyo dhi malo. Kapod ji ywak ni weche mag hospital kata SHA pok obedo maber ahinya. Kapod ji ywak e weche manono madhi kuom mako nyithindo kendo nyithindo moko inego. Kapod Gen Z wacho ni weche mane gidwaro pok olosi. Iso ni ng'ata nyalo kawo sirikal. Raila has left them a space. They have not even addressed a rally of more than 10 people. They have been addressing a rally of 3 people. The biggest rally Kalonzo and Wamalwa have addressed is either a funeral, a church service, or a team of media people, personalities. Now, if you address media or people of 20 people, that is the biggest rally you are addressing, and you say you want to remove Ruto? Hizo ni ndoto za mchana. Motelo ne yiero mar riwruok mar pinje mag Afrika AUC e giko juma mokalo, Gachagua osebedo ka temo wito olowo ne Raila Odinga mar ywaye machiegni. Magi timore kinde ma jatend piny William Ruto bende wachore ni oketo geno mage mag yudo loch e yiero maduong' mabiro kuom Raila Odinga. Okang' ma kamae keto Raila Odinga e akirikiki ni to odhi kanye e kind Ruto kod Gachagua. Kwa hivyo baba mimi namuomba asiende mali Gachagua hako, abaki na mali sisi tuko kwa broad based ambayo tumeona. Na pia unaona katika hii broad based, huyu ndio first president kuonesha handshake ya maana. Sababu hata Uhuru hakutufanyia hivi, nani amefanya, Ruto amefanya. Ruto ametupatia 5 cabinet secretaries. Na pia ametupatia appointments zile hapa na pale hata kwa bunge. Umeona sasa pia kunaenda ametupatia tena wenyekiti 5 wiki. President Raila Odinga poko wacho ni odhi support William Somaya Ruto. Raila Odinga poko wacho ni odhi support Eugene Wamalwa, kata Kalonzo Musyoka, kata Gachagua. Nyiso ni podo kano kad cha e chunyi. Chieng' ma Raila ne losi e ka siasa bro chakore Kenya ka. Mopogore gi Raila Odinga, jo od bura mag ODM bende oyudore ya krikiki ka ja od bura ma Saboti Caleb Hamisi dwaro mondo Raila olar tend piny kendo e kinde ma nyawadgi Mama Kadara George Aladwa dwaro Raila osir lwedo William Ruto. Now that the Kuyus are trying to show that they are ready, that Raila is now a lesser evil, that their person to punish is William Ruto, Raila can come and say, now for the first time, Kikuyu have never voted for me. This is the first time Kikuyus are voting for me, and I've lost because of lack of Kikuyu vote. And he can go there and he will win. There'll be no campaign. Will not need a campaign from Raila because they know him in and out. Josiasa mag Kenya Kwanza neno ni poni Raila Odinga osiro gi lwedo e yiero mabiro,
Jatend piny William Ruto dhi yudo loch okinyi mang'ich. Okil Kamalo Kawilis Otieno to nigi paro mopogore. Kidwaro ketho nying Raila gi legacy mar Odinga gi lweny ma Joko Odinga osekedo ne Kenya ka ndio kata joluo, Raila odhi support Ruto second term. Gibiro remo dikinyi mang'ich kar gi ji ariyo no. Wawunde kani kawo kuch joluo te. Ni joluo te oyie idhi support wuodhno. Tikawo kuch jolango te. Ni jolango te oyie dhi support wuodhno. Giri mana tamalo 22 kende, 24, 24%. Idhi yudo kura mke jomoe Ruto, jo Masawagi. Kuchgi, mane gigone Ruto, nen 4.5 million. Milion 4.5. Kuch joluo ok chop kura no. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.